Erokamano jawinjo mara kuom yiero nyakalondo mar namulolwe ochwa molo kanyo tarik 30 dwe no mano mar aboro. Amosi ni misawa kendo machiegni winjo weche tuke odhiambo masani kikelo ni kanyo kodan jalendo Walter Odinde nyakwar mabende. Achako koda mago mapacho kaka mwanwango ni kocho mar Gor Mahia Kogalo mano migosi Jonathan Mikesri noketo ayanga kendo nogolo duoko ewi wache jagol Matthew Gad mabende tinyo chani ne okone e kinde chombe mar Kogalo tukege mokwongo koda klab mar Sofapaka mano giko dira kama johera mag Kogalo nogoyo koko ka penje kuma jagondo no nitiere ka jagolo namba 2 Caleb Otieno mabende nochunge kinde chombe Kogalo chieng'o nogo. Koch no koni ka johera bede koda chich mora wira ne jatugo no nitiere mak mana ni en koda injury kata hinyruok mabende notimie bero kata minor surgery kendo dhi duogo machiegni ni makodeko. Parni Matthew Gada nodhi e tuke 17 duto makoloe kata gol achiel mabende ong'ere gi dhombogo ni clean sheet gino mabende nomiyo kawo micha mar jagol maber kata golden boot mich mabende ne gichwe gi poge diere koda jagol machielo Humphrey Kataza mabende ne mekone Nzoia Sugar chien kucha. Tebathe kanyo en ni mana bang'e yudo duoko malombo wang' e piny mar Hungary e boma mar Budapest e piem gogo mag World Championship. Jong'wech mapacho ka koro ne to chomo wang' gi tir ne piem go mamoko mabende biro ng'wech ahinya ng'wech mana maduong' mar Paris Olympic e higa mabiro. Jong'wech gogo tinyoro nomolo pacho ka odhiambo kama norwakgi kanyo koda moro sidang'. Parni jong'wech mapacho ka nobedo namba 1 e kinde pinje jo Afrika kama bende ne giwuok koda midila duto mar mapar maromre koda mano mabende ne giyude piem mong'ere ni Eugene World Championship e higa manyoro. Toko machielo en ni klab mar Kakamega Homeboys bende pod goyo tamsi kaka gini bedi bang' yudo chwat mar adhai mar 4 kuom 1 e piny mawendo tielo mar 2 mar tuke go mag Confederation Cup e giko dira lweta klab mar Al Hilal Bangazi mano mar piny Libya e boma mar Benina. Homeboys oduogo kendo koro sani gichomo wang'e ter ne lig mapacho ka beti nyocha nochakore tarik 26 mar dwe ni. Kata kamano tend klab nogo koni gionge koda ywaga ng'e wera ni ne gitimo duto manyalore to kata kamano hawi ne okonindo korgi. Wakadho nembe gode pewe kachiel koda ureo nyake pinje jasongo kama bende wanwango ne jabaka mar Liverpool mana Virgil van Dijk oyudore kamaracha sedang kendo mana bang'e tieko nonro ewi jatugo no kaluwore koda kit tugo mabende nonyiso kane Liverpool tugo koda klab mar Newcastle e giko dira mano mokalo kama jawago nogo no mi red card kata kad makwar ka bang'a kad makama nodoko chomo refari gi ng'ong'o kendo norogo ne refari nyowuoyo ma umeno joko mulo mana mar refari gino mabende nomiyo koro jatugo no ok notugi kendo nyaka chop tarik 16 mar dwe makinya. E kinde no bende johera gana gi gana mag Newcastle igi owang' nyowuoyo kendo giwacho dhogi gitieko ewi duoko mar aracha ma klab no oseyudo tuke gi 2 duto moriemo mag lige piny England kama nologi 1 koda klab mar Man City to mar 2 nologi kanyo koda klab mar Liverpool 2 kuom 1 gino mabende nokelo luoro sidang' kiparo ni season manyoro ne gitieko e namba 4 kendo noketo gi e Champions League mabende draw mare idhi tim kiny odiechieng'no ma kawuono kendo ok ong'ere ni gini rakre gi klab mane to kawuono ni bende kawuono ni bende draw mar Carabao bende idhi ketgi kanyo ka johera magi koro omako dhoka gi ka giwacho ni yomyom ma klab no osenyiso ok morgi mano bende ataro kaka ne iparo chien kucha. E weche mamoko mag tuke ne jatok Wolf Matheus Nunes bende dhi go fai kuom tamruok timo orako koda klab no wira ni chunye duto nitiere donje klab mar Man City ma bende dware. Jatugo no koro en ndala 3 duto ka ok oriwre koda jotugo wetene orako kata obedo ni Man City noseyie golo omenda maromo $47 ma bende tend Wolf nosenyiero nyowuoyo ka gin giwegi gidwaro milion maromo 60 ka giwere koda jatugo no donje alapo no mano mar Etihad. Jawinjo mara gi kanyo nogo be madichopa giko mar miweche tuke odhiambo masani kaka nochogi kendo kelni kanyo kodan jalendo Walter Odinde nyakwar mabende jasoba ugodola kinyiero kata skofu mwinjilisti wa soka Radio Namlolwe madibedi kod odhiambo mokwe mar Ja Sport.